Ramogi odhiambo machielo majaber warwakni machiegni e weche wa manyien motenore kod yiero 2022 ma yiero mar piny Kenya. Ramogi wamedo luwo ni mago motenore kod weche ma osebedo kadhi nyime nyaka ne oganda jo Kenya go ombulu tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Gin weche mage mosebedo kadhi nyime. King'iyo batha ka Ramogi wan kod tipo mag jo Kenya adek. Mokwongo, tunkacha wan gi Wafula Chebukati, ma en jakom mar duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewe pacho ka IEBC. En emanolando duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya. Diere ka wan kod William Samoei Ruto, achiel kuom jogo manochiwore mar laro kom tend piny Kenya, yiero matarik 9 dwe mar 8. Bang' goyo ombulu, Wafula Chebukati nolando William Ruto kaka jaloch e ombulu mar jatend piny Kenya. Ka wan gi Raila Amolo Odinga, nochung' kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Bang' ombulu matarik 9 dwe mar 8, kendo Wafula Chebukati lando William Ruto kaka jaloch e ombulu no, Raila Amolo Odinga ne okwedo lendo manogol gi Wafula Chebukati kayango William Ruto kaka jaloch mar ombulu mar jatend piny Kenya. Nyaka gik e sani Ramogi kawuono, Raila Amolo Odinga otero ng'ur e nyim doho. Moko kuom jogo ma gin oganda munjo bed ni duoko penjo e ng'ur mar Raila Amolo Odinga en Wafula Chebukati kod William Ruto e kind jok mamoko. Bura ni Ramogi ma Raila Amolo Odinga omako otero e nyim doho mamalo mogik mapacho ka miluongo ni Supreme Court. E Supreme Court ka Ramogi wan kod kombe maromo 7. Kombe 7 gi ka wang'iyo gi ochakore ka wadhi kamano nyaki chop tung kacha. Kombe 7 gi Ramogi gin kombe mag joyal buche. Joyal buche 7 mag doho mamalo mogik mapacho ka miluongo ni Supreme Court ka oting'o ogai mar doho Martha Koome kod jayal buche mamoko ka moting'o jalupne Philomena Mwilu. Jayal buche mamoko machalo kaka Ibrahim Mohamed, jayal buche mamoko machalo kaka William Ouko, jayal buche mamoko machalo kaka Jokin Ndung'o, jayal buche mamoko machalo kaka Isaac Lenaola. Gibiro bede kombe gi Ramogi mar mondo mi giwinja ni to bura mokel kod Raila Amolo Odinga gi kweth mag oganda jo Kenya mamoko ka kwedo yiero mar William Ruto e bwo lendo manogol kod Wafula Chebukati bende oromo mar mondo mi tim gimoro ka. Gimitimo no Ramogi en maa. Duoko mabiro wuok e doho manyisi no Ramogi biro nyiso wa ni to bende wabiro dok e yiero kaka oganda jo Kenya koso mano e penjo makoro sani oganda jo Kenya rito gi leyo Ramogi. Kaka Ramogi TV wan ka nikech in kendo wabiro wuotho kodi achiel kachiel kaka wasechako kawuono ni seche ma oter ng'ur e doho nyaka odiochieng' mogik ma doho biro golo duoko mar ng'ur mochwal e nyimgi. Mokwongo Ramogi wayud weche manyien ma wamiyo pek. Ng'ur mar Azimio la Umoja ni kinde buche ma ok tin ni 8 ma ochwal e doho maduong' mogik ka ikwedo go yiero mar jatend piny Kenya. Tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya oyango ni en kod geno ni doho dhi wito oko loch mar William Ruto kaka jatend piny. Obila osemako achich ma itudo gi nek mar jalup japuonj maduong' mar sikunde Migingo Girls e kaunti ma Kisumu.
Ramogi rwakni machiegni ber kono chakruok nyaka giko mar weche manyien mag rameny piny mwamenyo godo mago mosebedo katimore yiero magana 2022 e piny Kenya. Jaloko mara iluongo ni Winnie Adoyo, nyinga en George Abati. Inyalo tudori kodwa namba wari 3600 mar ote machuok kaachiel kod Facebook kaachiel kod Twitter gi YouTube bende. Ma en Ramogi TV Ramogi weche manyien chakora yanga. Jo Kenya koro chiko wengegi e doho bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya chwalo ng'urgi e doho kotenore kod ombulu mar jatend piny Kenya. Kweth no motenle kod Raila Odinga onyiso ni gin kod neno moromo mar wito oko loch mar William Ruto. Magi moko kuom neno ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ochwalo e doho. Azimio okwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto. Dwach Azimio ne Wafula Chebukati mondo oketa yanga e seche 48 nonro manie masinde mane otigodo e ombuch jatend piny. Ma en achiel kuom bura ma omaki kod Azimio la Umoja One Kenya motele gi Raila Odinga, kendo nyiso ni owinjo bedni e seche 48 jakom mar IBC Wafula Chebukati oketo ayanga nonro manitie masinde manotigodo e ombuch jatend piny Kenya. Wach machielo Ramogi mabende Azimio la Umoja ochwalo e nyim doho ewi Wafula Chebukati mondo Wafula Chebukati oketa yanga e seche 48 nonro mag ombuch jatend piny kaka gintiere kar kano ombulu mane ogo ma iluongo ni Sava. Ma bende achiel kuom bura ma Azimio ochwalo ewi Wafula Chebukati e doho. Kawadhi wach machielo ma bende Azimio dwaro mondo mi oket kotenore kod wach mar bura magimako. Dwach Azimio ne bado bila mag joko kwach kich. DCI Azimio dwaro ni mondo mi oyang ne jopiny maling'ling motenore kod gik mani motenore gi yiero mane oyudi e masinde manomak kowuok kuom oganda ma jopiny Venezuela manomaki e pachoka. Mano en achiel kuom bende gigo ma nyaka gesani Azimio nochwale nyim doho mamalo mogik e pachoka Supreme Court. Wach machielo ma bende Azimio dwaro mondo mi otim gi DCI en ni DCI mondo mi koro tim nonro mar yango gik mane nitie e kompyuta manyatindo ma iluongo ni laptop mano mag kowuok e lwet agent mar UDA manitiere Bomas of Kenya e kinde mar kwano ombulu mar jatend piny Kenya. Bura machielo ma bende Azimio la Umoja dwaro ni mondo mi koro giyud duoko mare. Gin gi dwaro mamoko magi temo dhiro ni go kwando ombulu duto mane okethore ma iluongo ni spoiled votes. Bende gidwaro mondo mi ket ombulu mano kethore go duto e kwando ombulu duto mane ogone jatend piny Kenya mondo yangi ng'at manoloyo adieri e ombulu manogo tarik 9 dwe mar 8. Nitie wach machielo ma bende Azimio ochwalo e ng'ur margi ma gitero e doho mamalo mogik ma iluongo ni Supreme Court. Gidwaro ni mondo mi tim nonro ne kwand ombulu manoketi e form 34A, form 34B kod form 34C. Form 34A gin mago manowuok e kuonde go ombulu 46,229. Form 34B gin mago manowuok e kuonde chung'od buche duto 290 komedi achiel mag yawa manogo ombulu kowuok e pinje maoko. Form 34C en mano mane oketie kwan go duto kaso jakom mar IBC Wafula Chebukati olando go duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya tarik 15 dwe mar 8 2022 kar saa 12:05 mar midhiambo. Bende gidwaro ni mondo mitim nonro ne lony mane IBC otiyogo koting'o masinde mag yango jogo ombulu nyaka kare ombulu ma iluongo ni portal. Mano en achiel kuom bende mago ma idwaro kod kweth mar Azimio la Umoja mondo yangnegi e bura magimako e nyim Supreme Court odiochieng' ma kawuono. Nitiere dwaro mamoko ma bende Azimio la Umoja One Kenya ni godo. Gidwa ni IEBC kod Wafula Chebukati ogo kwano manyien kendo yang Raila Odinga kod Martha Karua kaka joloch e kom mar jatend
piny Kenya. Mano wach mabende giketo e nyim doho kokalo e bura margi mar ng'ur magichwalo odiechieng' ma kawuono. Weche mamoko mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya dwaro ka oting'o wit oko oboke mar loch mane ochiwne William Ruto, kendo bende keth lendo manoyango William Ruto kaka jaloch e yiero mar kom tend piny Kenya. Bende gidwa ni IEBC otim yiero manyien mar jatend piny Kenya koluwore gi chik ma pacho ka. Mano moko kuom mago ma Azimio la Umoja opedho kotenre koda wach mar riwo kwano mag ombulu kendo ketho loch manochiwne William Ruto e yiero mar jatend piny Kenya. Ka bende gidwaro ni IEBC koro luongi yiero manyien ma itimo koluwore kod chike kata katiba mar piny Kenya. Machielo mabende jo Azimio la Umoja dwaro ni mondo mi otim gin gi gik magipedho ne doho mondo mi doho yang negi. Gidwa ni mondo mi doho yang ka bende yiero ma higani ma tarik 9 dwe mar 8 notim kaka chik dwaro. Bende gidwaro ni mondo doho yang kaka okang' mar Wafula Chebukati manokawo mar lando William Ruto kaka jaloch kod yore mane oriwo godo ombulu ne ochocho duoko mar ombuch jatend piny Kenya, ma oting'o okang' mane iwacho ni ne okawo ka ok otudore kata ok osumo paro mag commissioners mamoko mag IEBC odiechieng' mar lando duoko mar ombulu. Bende Azimio la Umoja ni kod dwaro ne doho. Gidwa ni mondo mi doho ong'e kaka duoko mane Chebukati olando ka be ne oluwore gi kidieny mar 81 mar chike mag piny Kenya. Bende gidwa ni mondo mi yang ka bende IEBC ne onono obok duto mane wuok e kuonde goyo ombulu kane pok giriwo ombulu kaka kidieny mar 183 kare mar 3C mar katiba mar piny Kenya dwaro. Magi gin moko kuom weche ma gidwa ni mondo mi koro ni yangi negi kokalo kuom ng'ur margi magichwalo e doho. Mogik, gidwaro ni mondo mi yang ni ka bende lendo mar Wafula Chebukati en mano manoluwore gi chik. Ka giwacho ni lendo makamano nodhi ataro mar chik ma pacho ka. Bende giwacho niya, gidwa ni mondo mi doho yang ni Wafula Chebukati ne otiyo marach gapisi mare. Magi gin weche madito Ramogi manyaka gie sani Azimio la Umoja One Kenya opedho e nyim doho maduong' mogik ma pacho ka Supreme Court ka gichwalo ng'ur margi odiechieng' ma kawuono. Dwaro margi en mar neno ni giyudo ratiro margi kokalo kuom bura magimako e wi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya mane ogo tarik 9 dwe mar 8 kendo lendo mare ogol tarik 15 ma dwe mar 8 mar 2022. Ramogi wawuok e mago motenore kod dwaro mar Azimio la Umoja One Kenya kendo wadhi e mamoko. Dhi waedo en ratiro marwa makende kendo biro konyo yango mibadhi manotimore e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ma ote ma ogol kod jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga tok chwalo ng'ur mare e wi yiero mane otimore kendo chwalo ma e doho maduong' mogik e pacho ka Supreme Court e karomo mar KICC Nairobi. Ka Odinga bende ne ochayo jatend piny ma oyier William Ruto kuom gima wacho ni notiyo kod pesa e nyiewo jo od bura mamoko mondo mi odhi osire lwedo kawuok e kweth mar Azimio la Umoja kadhi e Kenya Kwanza. Mana kaka miyowa report kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Bang' wuok e doho ma Milimani, oganda kowe kanyono mos e teng' nyamburko. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga donjo KICC kotelne kod jalupne Martha Karua. E kindeni jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende ongirore bathe ka Odinga ne kod otechel motegno. Wale walanguzi wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine hapo na wanaingiza huko. Ukiona yale maovu walifanya siku hizo unaweza kushangaa. Odinga wacho ni gin kod neno moromo magitudo godo duol mar IEBC kuom bedo badho ni yiero man thuolo kendo ma oyanga. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba
sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Raila wacho ni en gima lit ni piny Kenya pod ni kod jok man kod siasa mar mudho kendo mar nyiewo ratiro mag oganda e yor lombo kweth mag riwruoge. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa. Sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na shahidi yuko hapa. Riwruok mar Azimio lero ni jo Kenya mondo bed kod horuok e kinde mag beto yore mag yudo ratichgi. This is a do or die battle for the corruption cartels who have everything to lose should the forces of democracy take over. The corruption cartels are prepared to compromise electoral systems, bribe electoral officials, make security systems look other way, or even kill in order to find their way to power and their ill-gotten wealth and continue stealing from the public. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kaluwore gi ng'ura ma ochwalo e doho ma pacho kamar kwedo duoko mar yiero, jopiny odhi nyime gi chiwo paro mopogore opogore. Wawinjane kaka jopiny giwegi oloso. An nyinga iluongo ni Elias Ouma, ajadak ma Kisumu. Amor ahinya ka wacho ni wageno ahinya ni kot masani en kot ma adiera nitie, kendo wageno ni ratichwa wanotimre kendo dhi timre ka geno wani malo. My name is Aiva Kavosa. We expect that now that Baba has gone to the court, we hope that justice is going to be served, and we don't expect to go back for elections. Let just the votes be counted and hand over to the correct person. Wan gi geno ni idhi winji kwayo marwa kaka jopiny, kendo court dhi chung kodwa kuom ombojwa kendo gidhi miyowa ratichwa, nikech mano koro e option kende mwadungo. Daher mar wacho ni wan kaka jopiny wasetimo part marwa, wasebedo gi kwe ka wasewinjo gima jotendwa okonowa. An iluonga ni Mother Margaret. An gimokela ka abiro dwaro haki mar jopiny to gi haki mara, to nikech ombulu ne wawuok nwadhi go ombulu ka wan gi chuny achiel, to wang' ni mae omawa kwaneno gi wang'wa kama. Ramogi koro gikone to duol ma ochung' ne yiero kod kewe pacho ka IEBC osingo mar bago yiero e kuonde mane ok otime yiero, ka yiero ma kama koro chan timo tarik 29 mar dweni. Duol no ne olando magi kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati e romo mane gitimo kod jolar kombe mawuok e gwengego, mana kaka imiyo waler kod jafwambo marwa Eric Owenga. Bang' koso yiero jotelo magi tarik 9 mar dweni, jodak ma Kakamega gi Mombasa koro biro dhi e debe mar yiero gavana magi. Mae ritok chenrono ne ochwal nyime kok tarik 23 mar dweni. Jakom maduondno Chebukati ne osingo ni yiero no ibiro bago e yo makare. We have had a very good meeting with the candidates and together with the team from IEBC, and we have agreed that we shall hold the postponed elections on the 29th of this month. That's next Monday. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. And the returning officers have also attended the meeting. They'll be preparing the staff who will participate in those elections. Yiero no bende biro mulo kar chung' od bura ang'wen mane ok otimie yiero, mano en Pokot South, Rongai, Kitui Rural gi West Pokot, ka jalor kombe to ne orwako parono mokalo. For us now it's the commission to remain faithful to the date and for our people to be ready. So I want to appeal to my supporters, my voters of the great people of Pokot South to turn up in large numbers. Of course we know it was a game
for us in Pokot South, we know it was an outside game. And therefore now our people have an opportunity to be able to stamp our integrity as a community. Wapinzani wetu wamejaribu kuonesha kama kwamba IBC wamefanya hili jambo kwa makusudi ili kuweka wao katika position ile ya disadvantage. Lakini nafikiria ni makosa ambayo yametokea ambayo commission imetuelezea na tumepata majibu ambayo yanaridhisha. Kwa hivyo sisi ni kuendelea na uchaguzi. Ofula mabende no miyo jolar kombe guthulo mandala ngwen matimo kisera magi no singo nigi seri do kunde mane ombekni mabende ne omiyo okobag yiero. We have also allowed the candidates to do campaigns for the next 4 days and stopped for 48 hours before the election date on Monday 29th. The Commission will also be reaching out to the Minister of Education to avail the schools in those areas for voting on that particular day. And so generally the issues that are affecting all the candidates have been discussed and resolved. Ours is just to ask the candidates to campaign peacefully and for Kenyans in those areas to turn up in large numbers and vote for the candidates of their choice. Kwa vile wametupa date ya karibu, sisi ni shukrani kwao, maana sisi tuko tayari kwa uchaguzi, tumejipanga na nilikuwa tu hiyo siku kufika. Tutaitumia hizo siku 4 ambazo wametupa za campaign in the most effective way ili tuwe na ile impact. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi County. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV.
Yakoro moga timo mos kaluwore kod mano manobedo motelo ne dhiwa e yweyo. Kata kamano wadhi nyime e yo mongirore gi weche wa manyien ma otenre gi yiero 2022. Koro wadhi e gwenge mag Kisumu kama otenre kod weche mag arita kwe. Obila ma Kisumu osendhiyo rawera moro ma ichich go ni emanyo nego min mare ma en jalup japuonj maduong' mar sikund sekondar ma Migingo Girls, Roslyn Atieno. Ringre miyono nyokwany e ode ka onege kendo wang' ringre mana kaka imiyo waler kod jafwambo marwa Judith Omondi. En tho ma pod omako oganda manie alwora mar skund nyiri ma Migingo gi Buok. Nek mar jalup japuonj maduong' e skundno Roslyn Atieno en gima pod oweyogi gi penjo mathoth nyaka ne kwany ringre kosenege kendo ka owang' ringre e yode manie alwora mar skundno. Nek mare nyaka sani tudogo wuode ma nyinge oyangi kaka Jeff Onyango ma en chogo e yodgi. Achijino ma jahigni 27 yangore ni nyone kadonje odno chieng' Jumapil odiochieng' ka min mare to nyocha one oko mogik chieng' Ngeso odhiambo. So we found that our deputy principal, who was called Madam Roslyn Nyawanda, was found dead in her house and the body was burnt. On Saturday night, he had a son in the house, and there were only 2 of them in the house. Therefore, the son became a suspect. Report manyo ochwal ne obila marabuor yango ni owadgi achijno nyori kodhi limo min mare e skul chieng' Jumapil. Ne oyudo ka dhot olor nding'. Report no lero ni e thuolo no owadgi matin ma odak kod min mare nyo wuok ng'wech, wach mane omiyo oparo ni dibed ni weche ok beyo. E donjo e ot ne obuok kuom yudo ringre min mare ka owang' e baf kendo ka pala kod gik moko kaka mauta bende nitie bath ringre min gi. It was an elder brother to this son who came in the evening and discovered about the death. Otherwise, the rest is with the police as they are doing further investigations. Of course, immediately this son opened for the other one. He tried to run away, but the brother caught up with him and he was handed over to the police. Achijino ne olaw ma omaki kendo en lweto obila matimo nonro. Jalup Commissioner Angeline Were oyango masira no ka okoni nonro margi pod dhi nyime mar kolo matut gi madina kel nek mar japuonjno. So I would just like us to remain calm. The police will do their work and give us a final report. But for now, the son who was in the house with the deputy principal is just being held as the prime suspect. Pray for our children. We condole with the family. We condemn this act of what has happened, but these are our children. I want to call upon each and every parent that we be vigilant and we raise our children to God. Madam has been very faithful. She's a Christian, an Anglican Christian, and the husband. I've known them for long. They are my Christians. And I know they have taken time nurturing this child. But the devil is a liar. But we want to believe God has conquered the devil. We pray that Madam rests in peace. We pray that our school remain in peace. We have ringre ma osenindo Roslyn Atieno ne osetere kar kano ringre joma otho ma Star Annex kendo rito bero. Judith Omondi, Ramogi TV. Wachako gwela ne Judith Omondi mondo duoka koda sigana machielo motenre gi weche manyien mag somo. Jokanyo duto mag migawo mar somo biro yudo konyruok mopogore opogore mag somo kowuok e mbui mar NEMIS. Chenro makama biro konyo koda ka jonyuol e rango duoko mag nyithindgi kowuok e mbui mag sikunde mopogore opogore. Judith Omondi mana kaka nasewacho duoka kod lerno. I want to assure the general public that this new engineered NEMIS is going to be much safer, and no sniffing dogs will be able to enter it and do anything funny. It has also empowered many other groups
and restricted those groups to certain levels of access, which is what is going to make sure that the data remains reliable. In the past, and we are all guilty about this, there is nobody who is not guilty. We played around with figures. This time, these figures mean lives of children who have parents and guardians. So they are not going to be just statistics. Machiegni kendo nyakora moga juang' wang'iyo weche motendegi weche mag ohala. Nok mar mog kuon okwako kaunti ma Kisii wacho ma ochuno jopiny ma Kisii mondo mi odonjre kod piny owacho kasundo sirikal mondo mi oyud duoko mosiko ni midhiero no ka giloso kod od fwambo mar Citizen e boma ma Kisii. Jodak mane ni kod ichwang' ma onge mogo mar kuon oduma dwaro ni mondo mi piny owacho oyudnegi mogo e nengo ma ogonyore kaka ne piny owacho lieko motelo kane pok olok lendo makamano. Jodak ng'ur ni moko kuom dag mwandu mathoth e kaunti ma Kisii oketo ni nyaka ging'iew mana gik mamoko kendo gitigo omenda moingo siling 300 e supermarket eka giyud mogo mar kilo 2 mar kuon. Ka nyoro chopo nyoro mana supermarket 2 kende manyone kod mwandu no e boma ma Kisii ka koro jodak dwaro ni mondo mi tim nonro kapo ni nitiere jok ma odino ne mwandu no kamoro ma jopiny ok nyal yudoe. Ukienda kwa supermarket ile utapata unga unapata wanauza 210 shillings na hakuna. Ukienda kwa wholesale pia kutafuta unga unaambiwa hakuna. Tena unaambiwa unaweza subiri 2-3 days. Ukienda kwa hiyo wholesale unaambiwa upange, unaweza pata queue ya more than 100 watu wakipanga laini na unamalizia kuwa upati unga. Hii unga walituambia tukaanza kununua 100. Tukanunua 100 kwa wiki moja, wiki ya pili unga ikaisha, tukaambiwa unga imekuja 210 hiyo bado. Ukienda kutafuta unga kwa supermarket unapata hakuna unga. Ukienda kwa wholesale bado unapata hakuna. Naomba serikali isingatie hiyo kitu. Kitu sana iko hapo kwa supermarket. Ni mambo ya chakula ya unga ya mandazi, hiyo ndio iko mingi sana. Nyakora mogi weche manyien ma otendre gi yiero ma 2022 medo biro ne kokalo Ramogi TV kendo wan ka nikech in ka bende wagoyo rameny e gwenge kata gigo mopogore opogore matimore thuolo ni nyaka nyicho ganda jo Kenya dhi e yiero nyaka gi sani. Par ni odiechieng' ma kawuono bedo odiechieng' ma bende kweth mag oganda jo Kenya mopogore opogore ochopo dwaro mar chike mag piny Kenya ma ng'ata manitiere kod ng'ur chiko yiene mar chwalo ng'ur makamano e doho mondo winjane ng'ur motenore kod duoko mar ombulu mane jo Kenya goyo ahinya e kom jatend piny Kenya. In mimedo ndiko na neno kaendi ka Duncan Manyakwar Nyandiga kanjire West Kanyamkago wacho ni Ramogi donjo ne geyo makare kendo do ni giting mapek ahinya mak mana ni loch to pod wan gi geno ni biro dala. Mano kaka ondiko Kanyakwar Ramogi longo ni Duncan. Omosh Diriago Land Cruiser Ramogi choponwa yo makare gwenge mag Kamato amor kod okang' ma Raila okawo mar chung'e adiera kod ratiro mar oganda jo Kenya wacho ni pod gin gi geno motenore kod wach makamano. Nyakora Ramogi mago mana moko kuom ote magu mumedo ndiko kokalo nambari 360. In mapok indiko tim kamano emiyowa paro kokalo e namba mar SMS manari 360 kata mane Facebook kod YouTube marwa. Bende par ni Nyakora Ramogi wadhi e yweyo to ka waduogo wan kod weche mag tuke kachiel kod twak marwa. Kawuono ni wendo manitiyo ko winjo bed ni ulo nyinge kenda obiro ulore kende dipo ka dhoga omoko gie sani Nyakora Ramogi omiyo adwa ni anyisi ni kete ka mondo ne ni en wendo mane ma wan go e studio marwa mar Ramogi TV wakaw yweyo ka odugo wan gi mathoth.